now, I want to introduce Paul Wakimani Ogut to end MC Omari Nash one more time. They have something they want to roll down as we continue with the show. Wapi, shangwe na vigelegele yao. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Omari. It's onagisho. It's onagisho. Koro ntie gima okelaka. Omari ya wacho ni pokotie krekodu. Obiro sawa. Ero. But nitiere gimoro madwa na kwere joge. In fact kamero ningo mak gini. Giwe wacho ni eti joluo kia Kiswahili. Oh, wakia Kiswahili? No, mano gimoko ningo bed kanyo. Okay. Nikech Kiswahili kaka nakoni no bedo derived from Luo. Kaka kingiyo ngeli. Ngeli ya awa. Katika hali ya udogo na wa katika hali ya ukubwa kwa wingi. Hero. Anakuja wanakuja donge. Wanakuja. Tudongmane edhuluo. Abiro goyi, wabiro goyi. Ngeli ya awa. Awa. Kana chiel, waka wangeny. Dogi yuda. Mani ngi Kiswahili? Ankodi. Aya. Godro. Godoro. No. Kwa Kiswahili. Wakili yake ya story no. Wakili wagiwacho ni Siaya. Siaya kia ginene. Siaya kia no. We tu wagi wakili. Anna wacho ni jo mabei pod luongo donat ne gode barore. Mane gima na wacho kituwa gi Siaya iyudo ka jaomo be ngato chwete ne dhuduka ni miya gode barore tipe gode barore tamoya ono kangumu KDF miya gode barore wacho ni Siaya kia luongo mattress jaga kawuono nigi luongo nade ni godhro Emomiyo okawacho marach Team Ramogi. Thank you so much. Iyudo ka jo Siaya mondo min ketni soma bari. En ga gich matengech wo bro chako ni gonyo to gionyo mbula gi gonyo magitamo yawa. Mbula jalango gonyo no riembe Asumuo koro Josiah tafadhali kwa upgrade un podu biro rito Molembe TV Ramogi podi girito mana Molembe TV kumiwa gonyo gembola Molembe Egiango ni gonyo gembola tojo girene ntie joma kethoga joluo gini ga jokanya gini ga jogenya joma chako ni onyu donge momiyo oginya wero national anthem mbula Mungu nguvu yetu wago kanye ngeni ko church ni kaporudo wero national anthem tubenyo ni ngani bedo wero national anthem adier ngeni ka ngato dongo ni emu yinja ni manoto national anthem do not amekwanyo to mbula kendrado albe mbula Mbula ni bezinga national anthem. Wapi makofi ya Josiah ndani ya nyumba? Wangi Josiah. Wase wachojo jokanyagi. Wase wachojo mabei. Ngama pokwa luongo. En Migori. Jo Migori ni kanye? Migori nitie. Mani ingeni Migori en county mar Met kabisa. Migori county mar Met kabisa. Tongi pure tiang. Aji yudo ka nyathi Migori ngato jisomo tene ne Simba opuro tiang. Onyamo tiang. Mwana Migori Jamigori iyudo ko bwana olorore Simba kendo sweten gi kore nono apu weri koda kiduongo ni iyudo kaka bwana wuoyo wuoko ya tich bwana koro gimone otime makoro duogo dheri ing'eni kiwinjo kes no tipani kes moko ni nyathino otimo tim marach jaklasa adek datim timno jaklasa adek nyamo tiang' tiang' but koweyo nono maonge tiang'no owuok marach ya nyathini ok nyatimo timno timo chako saa 8 tiko saa 11
na kodi. Mago jo Migori. Wapi makofi ya Migori ndani ya nyumba? Awasemo jo Migori. Kisumu wachaka gahero ka. Wabiro. Ingeni jahero enonge gimochune. Nikech sama koth chwe, tingeno yoro piko ya sitting room samodhi bedroom. To nindo mapiny ru. Koro yini dwa chune gang'o? Jahero pinyo kuchuno. Ni nyakano, ni kao nyakano. Pinyo kuchuno. Pino sibedo koyoro ni. Ngeno dhi bedroom. Oya sitting room. Amo timre gotieno. Dong piyo biro makanopo. Koro nyakano dong kache chopong. Dong nge kaka pija temperature. Serikali isaidia. Wasayoro pino Jomedia. Habari yako mpenzi msikilizaji. Habari. Hivi na tungependa kujua hapa Kisumu ni nini mnapitia? Wewe ni wa habari? Yes. Kiswahili tokange mabera ahinya but nitajaribu. Wasomo chon wagadagada. Hapa maji dongina sama koto chwe kama. Asante sana. Jiubiji wenia ongea kwa microphone. Opimu ni mo we mo dikataone. To explain nini ilifanyika kwa nyumba yako siku hii ya leo. Sasa unaona hii udongo yetu kwanza ni fertile kabisa. Na shida ni maji. Unaona acha like unaona hapa. Let's give them a round of applause.